marazimio mar dhi laro kom mano mar AUC. Kata kamano ng'at nyalo penjo ni nonro ma kama kano time kinde thuolo mar ndalo ariyo. Notime yo mane? Yo masani ma lony masani obiro ma kembe mathoth matimo nonro timogo kidwaro ni mondo mi itime ma garama ne ok ni mala ahinya kendo mondo mi iyud duoko mapiyo sana to wajatiyo gi yor simu. Simu watiyo nikech nasewacho kabede mesani ni wan kod apisa waswa maka momwaore kor gwenge kagi wuotho mondo mi gindiknwa ji gibed jokanyo minyalo penj ga penjo. Koro kosendiki timiyowa nonro mari, koro kompyuta cha biro to biro luoro ka ombulo mienjo ne in ni Sharon to wagoni simu kiyie ni nyalo wuoyo kodwa kuom dakika moko 10 kata 15 to wapenji penjo. To mae ing'eni luore ni ka koro dhano 1,000 en e science en namba maduong' ahinya. En namba maduong' ma kipenjo penjo to gima gikoni no wawacho ni mi confidence level mar 95%, yani atamalo 95. Yani kapo ni dhi nuo gino inyalo nuoe di 95 to pod ogolo ni mana duoko machalo kamano gi kinde manotime no. Koro mano e yo manye watiyogo, ok ni mano kende yore mitiyogago, nitiere yore mamoko tadwa keto mana maino e yo manyasani ma dhano tiyogo nikech kaka kambiwa wasebedo kod kuma duong' ma kata jofwambo osebire miluongo ni call center. Wan gi kuma dha ting'o dhano 75 kigone gi simu. Koro dhano 75 inyalo ket jomoko un gochuru ne Siaya County, jomoko gochuru ne Homa Bay, kamano jomoko gochuru Kitale. Koro wapogo gi kor gwenge gi kaluwore kod namba ma ji monego wuogo. To en mana masine mabiro rundo mana kaka samoro irundo ga weche mag bati nasibu mitimo e TV to golo nyinge ng'ata achiel. Koro wambe mana kaka warundo wacho ni miwa uru oganda maromo kama jaigni 18 nyaka jaigni 100 kata 100 gi wiye kanyalo yudore kirundo to gima pogruok matin man tich nonro ma watimo gi yor simoni otemo ng'ado jomoko kionge simo to ng'adi koro pachi ok nyal kawo. Koro mano waketo ga ni gi dho kisungu waluongo ni mago absolute error. Gin error ma wanyalo chako to gin iluongo ni limitation tene ng'ukruok moro manyalo bedo. Koro kwasewacho ni kade wawuoyo mana gi ji te bedo ni in gi simo kata ionge simo dino kawo ji te, to mae nigi ng'ukruok nikech en obro yiero mana ng'ama nigi simo. To sama watime no kama sim nyalo rundo to yudo ka simbi olor to ok dhi wuo kodi. Korundi to yud ka ok idwa wuoyo bende ong'adi. Iwinjo? Koro mago ng'ukruok ma wandiko ni limitation sama watemo mwanyis ji ni ok onyal yudi kionge simu. Bende ok obi yudi kok ijegni 18. Ok inyal wuoyo kodwa. To bende ok bi kawi kok ija Kenya. Waketo nyaka wang'e mana ni ija Kenya. Wandiko mana jo Kenya. Ting'eni kae wan kata gata malo maduong' mar jok moko moa e pinje maoko ma bendo dak ka. Kendo weche mag Kenya bende gi luworego maber. Lakini seche ma koro wawuoyo to wadole adundo wawacho mana ni mana jokanyo. Jokanyo en tiende ni jo Kenya mondikore kaka jogo kura ma wuoyo kata kok igoga tinyalo ndikori nikech injegni 18 kadhi mbele. Kendo weche matimre Kenya affecti kaka ng'ato kata kok in kaka ng'ato to jok ma in go e alwora mari weche gi affect. Aya, mano kaluwore kod nonro ma bende notimo bende sewacho kanyo ni notimo ne jo Kenya 1,000 mawuok e gwenge mopogore kokalo e yor tudruok mano mar ong'we yamo. Nonro ma kama wachaka na gi wach ma bende jo Kenya osebedo kata mana chiedh nade ma bende oganda ma pacho osebedo kayudo. Rach mano mar ngima kata mana pek mar ngima. Aona ka kwan ata malo 58 wacho ni piny Kenya ochomo kamarach ok tayo makare kendo giwacho ni gisetend sirikand Kenya Kwanza kuom medo choko mano mar osuru kendo rido ngima. Nikech aneno ka kwan ata malo 58 bende wacho ni high cost of living is the main problem. Wachake mana gi kanyo. E kinde mabende nuda dhogi ne wacho ni nengo gik moko idho kosango mosetimore. Koro ka wachako mokwongo itemo wachalo jok ma johocho
ng'ama hoch